To bing'eni kinde makoro nyithindo gi wang'e ni somo to osedhi mbele makata jopuonjre gi nyaka sani kwang'iyo tarik 15 nyaka sani wanyalo wacho ni en jumbe ma hawa adek nyaka ne jopuonjre mag form 1 donje skul. Kata kamano jopuonjre 1,301,854 masani pok odonje skul. Wanyalo wacho ni ponono gin chien ahinya e somo, ponono giyudo thuolo ma gidonje skul. Be ginyalo kata chopo kuma jowetegi mosechako somo ochope gi sani, kote mano nyalo duoko gi chien e yor somo? Nyalo duoko nikech ing'e ni kidonjo e okang' machielo awacho ni koro ichope form 1 tiyudo ka most of the things nosetimi, awacho ni phase mar introduction cha ing'e ni ng'enyne osetimore, tiyudo ka nyathi ochako ng'wech e kore, koro foundation cha komise to nyalo bedo marach nikech samoro ka komise ne to mise misa chutho, ok ochako kendo oyud kako game. To gima ng'eyo kata nosetimre na kana donje form 1 nadonjo moleo, agoero kamano ni japuonj na Mr. Moriso yake kachopo tiyudo ka o take time ne mondo duoki mondo oomi gi kama ne joweteni nosechakecha. Koro wan gi such teachers ma can take you through gima ne osebedo discussed, but an ka gineno mara I feel ni onego bedni sama school chakore to nyithindo duto te koyudo thuolo mar donjo seche ma school chakore to ng'wejni gichake chaka together. Introduction itime atima ka nyithindo te nitie makoro samoringo kata manen mana biology mani puonjo to ng'eyo from the beginning ni kamae kaka gini dhi, nikech ing'e ni ka sama foundation nitiere e topic kata syllabus iyudo ka moko mabirogo ogere wi mane ochako cha, to ka koro in idwa gedo to foundation ne ok otimore maber tiyudo ka ikia kata ni giminyisi ni igere e wi mane, koro mano nyalo kelo tabu kuom nyathi modonje form 1 moleo. Nyaka sani king'iyo Maureen korka kori bendi paro ni 100% transition biro chopo kare kaka dwarore e pacho kae kata kipimo kod higni mokalo chien, mana kaka isewacho ni jatend migawo mar somo machon notimoga maino mar mondo mi one ni jopuonjre duto odonje skul. Higani makoro jopuonjre donjo e form 1 bendi paro ni sirikal osetimo te maneno ni 100% transition ochopo ka, nikech wang'e ni mabe e higa mogik mwaneno ka nitiere jopuonjre donjo e form 1, onge jopuonjre kendo moko mabro bedo ka donjo e form 1 kalure ni onge penj mar KCP mibo ber ketimo higani. Beni paro ni e higa mogik mwaneno jopuonjre ma donjo e form 1 lek mar 100% transition biro chope kare kose na ena lek mabro mana tho kamano? It depends it depends gi intention ma sirikal nitiere godo, goodwill goodwill dwaro maradiera. Ing'e ni samoro nyalo bedo wacha to samoro inyalo yudo ka Mr. Machogu gini chande donge minyo kanda nyisi ni ne chando Professor Magoha ma en owuon ni ne kowuok to manyo nyithindo gi. Koro mae nyalo mana timore kapo ni Mr. Machogu bende wanyalo neno wawinjo kowuoye ok rach to wuothe kor gwenge be. Yes, koro konyalo timo mano ma ng'ato ka ng'ato one the need, kaka koro ni neno the need mondo koro wache ni konyalo timo mano to nyalo chopo kare. Ting'e ni koro gima dhi mono gini bende samoro chopo kare kata kano wuotho en nok mar omenda. Wantiere times ma are very difficult for every Kenyan. Ji yuago pesa to pesa ni oonge maradiera. Koro kata pon mana ni sirikal ne nigi gombo mar ni mondo nyithindo gi wuogo dhi e skul to bedo matek nikech janyuol onge gi pesa ma onego be ni ochulo mamare cha, you get. Koro kata ngiting nyathini dhi godo skul japuonj kuchocho bende wacho ni nyithiu gi kata kukelo gi kanyo winjo ka president otamore onyiso gi ni kik uriemb nyathi moro amora. To let me tell you ni the moment ma capitation poko dhi skul, head teacher dhi run skul gi rieko mane? Nyithindo gi nyaka chiem, nyithindo gi nyaka chul ni gi bills mag pi nikech gitiyo gi pi donge, nyithindo gi eki gitiyo gi stima, all these things odwa chulo gi rieko mane? Koro mane mang nomi kata watiyo mana matek ni 100% transition to pesa pod onge, janyuol pod nigi pek, to mae pod dhi ng'ike ok onyal timore. Janyuol to digomb ni nyathi dhi ne skul lakini nok mar pesa kata onge mar pesa ang nomi koro 100% transition ni
ok dhi betie. Yes. To kane wachako twak mar okinyi ma kawuono Maureen, ne wang'iyo moko kuom counties